Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Pogruok manie kindi gi ng'ama insani kod ng'ama dabedo kiny en gino ma itimo. Kamoro amora ma intie jahera mar Lolwe TV, arwakni machiegni e chenrowa mar Ohala Gerruok. Odiochieng' ma kawuono ka wan gi tarik 15 dwe mar 10 higa 2020. Ng'ama datayo chenro ni en an Milicent Adhiambo. Mana kaka pile, an kod wendo kaendi mabende en jaohala. Amiye thuolo mondo mi ofulrena onyisa ni ohala mane mabende otimo. Machiegni wendo na makawuono. Erokamano Milo. Kuom gi nyinga iluonga ni Linda Brenda Atieno. Yes. Anya Port Victoria. Motedo Kisumu kaka Sagam. Madak ka. Mamanyo ne bende nika e ohala. Okay, kawachako mana mapiyo. Ohandi nini chako karang'owa? Ohanda ni nachake kanja higni 18. To mokwongo nokachake nachake direct. Naondika jatich na jatij hotel, otende minwa. Yes. Atiyo kuom higni 8. Eka kora yao mara ka koro nyabathwa jirandwa mane jirand mama na nonindo. To nyithindo nokong'e gimoro amora wacho ala kona ka hotel mar batha nonindo. To higni 8 go noromo ng'eyo gima ohala en mar hotel. Koro miyo kana chako mara nokochanda ahinya. Nadhi kaseng'e gima timore e iye gi oko ne ang'eyo kaka nyalo timo. Ng'eny be napuonja kaka kora be atime kora puonjra ng'enyne mana kana mara no. Koro mara na yao aduoga yao koro ohanda na wuon 2010. Eka kora chako mara ka kora yao makoro luongo ni ohanda. Koro andi ni en ohala mane? Ohanda ni en ohanda hotel. Ten mar rech. Atimo bende outside catering. Ringo gi gweno gang'o bende ause, lakini main thing en rech. Oka ause rech hotel kibiro tichamo gin sizes mopogore opogore. Abula, achwaka, fry, midwaro. Kido duto te mag rech. Gi gweno be gi ringo be. Math be nitie iye. Lakini main agenda en ringo rech no nikech kata jo Nairobi jo Mombasa biro. Wadwa mna chamo rech no. Nitie nyaka kaka walose style moro mwanyung'o go iye. Mwachwake twaola lote wiye. Mit kabisa bido ka ng'ato ng'isi ni rech no alodno ben koro mit kata moloyo rech. Koro miyo kata style mar rech alodno oseting'wa malo. Koro ka dhi nyime, ing'eni kitambo ichak ohala kata ichak gimoro, iwach ni kawe kuom mamani. Itiyo kod pesa di? Bero handwa ni ng'eno ohand gowi ok nyalo wacho ni chako gi pesa di. Nikech ka nachako gi kawo rech stage. Chiro mbero kacha. Ne kaching'e manwa ware rech. Ting'eni kata gionge pesa tidhi ni miya adhi ausi ang' nachuli godhiambo. Koro ing'eni gimiuso no emangi chulo kiduo tikoni mama lebo 10,000 15,000 5,000 ne michule kendo kiny chak ichul modong. So da beni olowa gowi tikawo godhiambo. Jayien mwachako yien ni bende ne holowa to wachulo godhiambo. Miyo ka nachake okanya ng'en nachake gi pesa di. Koro mos kaka wala tegno kaka medo sudo. Koro achako kawo gigi in bulk. Makata recha be koro kakawe chiro mbero. Koro adhi omebusia direct kuom jowero. Ma jowero gole mabe koro agole. Yien ni bende koro abar ngocho ne jalang'o kelna godo gi lori. So dani be koro adhir jokok miyago direct crates mang'eny. Koro kakawe matin. Koro pesa maniti kawo godo rech mbero kata mabang'e ka ohala osetegno, ichako gi kawo kuom jowero direct. Ne en profit maniseloso kuom ohala manitimo machiegni koso ne en ohala mane kawe bengi? Neno profit manaloso tariwo gi hola mana kawe bengi. Bengi boseting'a malo nikech tamna hotel no kana chako. Ne hotel olil. Ne benki ola pesa mana loso godo hotel obedo maler, anyiewo go kombe, koro mano dong. Koro maneno ni akan matin kana chako koro achako warogo gi bengi no meda. Ma bengi no benda pako kabisa luonge ni Faulu. Faulu bank ose konya mang'eny.
Erokamano ahinya kaka ineno jaera mar Lolwe TV, kata bed ni ondiki tiyo ne ng'ato kaka Linda osewacho kae, inyalo sevo pesa moro matin ma in bende iting'rigo malo idongri e ngimani iwuon. Kadhi nyime Linda, ang'o manojiwi mondo mi ichak ohala ma kamae? Ne atiyo ne mamwa kendo ne an gi mamawa. Tok ni norach kata nang'o, koro yuto ne medre. Kiko nane oda, nyithindo bende anyuolo, dongruok medore. Koro bada ne medo bedo malach. Kona koni abende koro ayawe mara. Mano ber sana. To be ma bende emane lekni kanidongo kani nyathi. Ngeni sama nyathi dongo, owacho kata ne mama gini mama, anadwa bedo gima chalo kamae. Bende bedo jaohala mar hotel emane lekni, koso lekni ne ni moro machielo? Ne lekna bedo jaohala lakini nok en mar hotel. Lakini lekna to ne mar ohala nikech ohala ni bende anokoko dhi koda marach. Koro kana yudo ne en mar hotel bende adhi gadhi ambe lakini ohala te mana an godo e lek. Koro nikech ineno ka mama ne jaohala motegno, nomi mijing'i wacho ni ambe kabira dongo tadwa bedo jaohala kaka mama. Kamano nikech mama to jaohala motegno. Yes. Mano ber sana nikech aneno ka tijni endi en mana manisomo kigolo kuom mamani. Nitie gimoro manisomo kopogore kod ohala? Kata e skul nasomo mna business. Emane subject na. Manyiso ni gini idonje kitegno. Nati adonge kategno. Yes. Koro gin mwandu mage minyalo nyisowa ma ohala ni endi osetimore? Ohala no osemiyo ohala maduong'. Kendo kata sani kadhi koro ofis no ndika. Dakane ka dindika. Kech ohala ni ang'e iye. Ang'e samorach, ang'e samober. Ang'e sama en gi pesa, gi sama onge gi pesa. En ohala makata ninda e siptal atuo. Tago kwande mabdonji. Apange madonji. Kech awinje maler kabisa wi pacha. Koro ohala ni osetimna gik mang'eny. Ka chako kamadake sani na nyiewo plot. Agero mnago ohala ni. Agero rental houses. Udi 20 families. Mano ohala ni. Nyithinda somo maber kabisa, kata nyithindo mana kao manyithi kiego bengi apuonjo nyithindo adek bende somo maber kendo gidak maber. Mana nikech ohala ni. Miyo ohala ni osekonya. Tang'o miyo ni yiero mar rech, ohand uso rech? No kan gi paro mar loko ohand rech ni kana tiyo ne mamana. Lakini ko biny ko natiyo ne mamana. Koro nano ni naseelewa ekech napuonjra kor kaka mama. Koro mana donja bende sani kaka koro dije tich bende onge, welni bende tek to tin. Koro nayudo kama endi tije bedo mayotna. Koro miyo nadonje kech koro nasewinje, naseelewa. To bende nitie jogo machiemo kokadho kuom ohandi ni, jok mindiko mikonyori godo e iye ka? Mang'eny kabisa. Kine ka mokwongo natiyo lwang'ni kocha. No nan go tenda ariyo. Kana yudo achiel mana pango mar mabath mama nadhi ayaw kendo machielo. Ko nan gariyo mana ndiko dhano 35. Bang' mano semukwa lwang'ni, koro aduogo dunga kon jo community norwaka. Dunga ka. Koro yudo ka joga mana godo ka ng'eny gi nokoso tich, nokoso kaka gitim, kech bende ng'eny be nadak godo. Kono chuna munda dar maduok kod gi koni. Chako koni nobedo matek, modwa bedo matek na ahinya. Na face challenges. Lakini navumilia tu nen gima nang'eyo naelewa. Yudo ka wan gi loans, wan gi school fees. To nwakadho mano. Lakini ko kana duo koni, joga ka ng'eny gi noluwa kech ok diriem ng'ato isebedo kode higni go te. An ng'eny jotije agi asebedo go higni 10 gi wiye. Matin mogik masebedo go higni 15. Ng'eny gi gin 20. Ma biro dunga ka ma kaw matin. Mabe ko asitigo godo koro sani higa. To jotije man go sani ka in total be gin na 30, giringo na 35 no. Ke jotedan ga beach, waiters an ga paga beach, ashas mag receive sami donjo gina paga ni. Erokamano ahinya, neno ka bende tielo mokwongo dhi mana ka rumo, to daher mondo inyiswa kapok watieko tielo mokwongo niya, pek mane minene ndiko ji? Onge pek manene nikech tija ni berne ni itiyo luchi. Awe jotich thuolo kar teko negi kar gimotimo ema chulego. Ko uso rech apar, kit rech apar ne mang'o dhigo. To ka ng'achul jite, okachul jite marom, oka di ng'ato gimang'o tiyo no teko ne emodhigo. Kaka joga gitiyo. Okaketo na chulo gi maromre. Okawinjra gi ng'ato sami biro pango tich ni adhi chuli pesa makama. Nikech odiochieng' kodiochieng' opogore opogore. Koro gima ng'itiyo odiochieng' no gi kaka itiye e kaka ang'e.
Erokamano ahinya. Jalno mar Lolwe TV mana kaka iwinjo ni en gi jotich kaendi mondiko ma bende owe thuolo. To jotijgi bende owe gi thuolo niya iti kar nyaloni nikech teko ni noendi ema ang' ichamo idok godo ot. Kelo mokwongo sama narumo kaendi wakawo break matin wabil soda moro kasto aduogo. Kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Inasema ni kazi bora chakula, inasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Chieng kendo Jata Chenro TV na mama radio chenro mar Ohala Gerruok kaendi to bende an gi Linda Brenda magende en jaohala mar hotel kouso restaurant kit chiemo mopogore opogore ma bende inyalo yud kaendi. Pod an kod ohala machako ni endi kabe pod omedo puonjore kodwa gigo ma oneno ber ma oyudo nyaka ne ochako wadgi machiegni kendo Linda. Erokamano. Ne wane e weche mag jotiji. Ka dhi nyime daher mar ng'eyo ni be nitiere jatich moseweyi modhi ochako mare kata owuok kaka odhi tiyo ne ng'ama chielo, nikech ing'e ni seche moko yudo ka ni indiko ng'ato then kochako neno kidhi maber neno gini endi nyalo miya ber ambe we adhi achak mare. Giluang' ni kocha ne nitie mane kana andiko to ne ochako ketho na jotije moko ni mama ni waloso ne pesa mang'eny to ok ne. Kech yudo ka koro odwa no tim gimoro amora ma atimo. Koro giluang' nyaka nabidunga koni mano pok aneno. Jotija gi gibeyo kendo yudo ka ng'ato kata kowuok odhi chako ande kata kaka koro uso lewni mtumba, tedo chips e dho ndara, obodwa no omrej no wang'e bath ndara, ok dhi ne maber. Kech kogo kwan pesa ma oloso ka ok dolose bath ndara, ok doyude mtumba. Koro gikone giduga ni mama no both na kata na pan nyal dhi maber to duga ndarwake kech ben nyithindo. Mano tim maber sana. To mano we kane in mwang ni kocha. Negi we marach koso nitie mawuok marach to bende nitie mawuok maber ni mama. An koro samose chopo nene no kakora ma ya chak mara aniye kaka nyalo konyora. Nitie ng'eny ne wuok marach nikech ng'ama pingi. Ma koro non kore bendo nyalo bedo gi mare. E bendo nyalo piem kodi. Koro iweyo dhi to temo to kendo chakona ni kara na koso, kara na go kwan morem. Kech ng'en ng'at mawuok ka gichuny maleti be ipuonye niya gini tim kama, ipuonje kok kata kodhi to ng'e ni onego bed kama. To madhi adhe no neno kaka idhi chako ng'e ni gini ang'ono mikadhi e iye. Ine orido, ine got, en ok odwa ng'e mano mana seche te imane orido. To ko ng'e ni seche moko nitie mitwenyo moko irisri oko ni twenyo. Mano ber sana ka ting'e ni gimoro amora kichako. Awachi ni bedo alamane nyaka bed gi achiel nade that is challenges kod benefits mage. In kaka jawand hotel, gin achiel nade mage kata midhierni mage motudore kod ohand hotel. Wand hotel chopo dweche moko moko ber. Kaka wan January manotimo ne ji akia. February, March mano agine koro kochopo April ka kendo koro ber. Kech ineno ka February ka jo Mombasa gi jo Nairobi jo piny kure jo biro. To kaendi ber Kisumbwa ni main agenda kate be mani ya kure gimar kuong ringe pachi Kisumbwa ni en garech. Kata ka ng'ato kata wino mora mobiro kata ber special marom ndare to pache mokwongo gimar ringe en rech. Koro ka ndalo ma welo nitiere to rejwa ni dhi sana. To challenges be mobedo godo sana ndalo ma koth chwe. Ndalo ma koth chwe tich rach kabisa. Ichido ka yien ng'ich, welo bendo piny ka ng'ich no bende koro ng'ato kwinj kech mondo obi ochiem, welo koro onge, math gi bendo kusudi kech piny ng'ich. Koro sama koth chwe mandalo be piny ng'ich no be wan gi challenges mang'eny. To bende nitie challenge kata pek mane obironi ma gik makoro chunyi odwa jok miyawa weya tim loro matin kopogore gi donjo mar korona. Bende nitie pek mane iserado godo mane omiyo idwa lore wach na dhiyo matin koka chok nguvu kata doga temane. Mano mnyang'isi ni ohala ni awinje kata miyo mna wang'a kama tawinje. Onge odiochieng' manasegombo longo nikech sama koro tek no tang'iyo yo matiyo kode kako tek. Aseng'e kotek ka oridore
kotwenyo ken diere aseng'e maber. Koro ang'iyo mna kaka dhi kode. To gima osebedo ka konya mang'eny ni sama jaohala timo ohala, ket stock. Stock ni kisekete ohala timiyo ohala korka kore, luor ma korka kore, oko disappoint. Ichamo mna nyinje to ohande tineno, ichamo na ohande nyende to ento wuono kitu kode oko chwanyi boko disappoint. Kako niga kokimul ni kata kani keto ni miye mogo 30, imiye rech kilo 500, imiye yen lori mako gik matiyogo. Jatich bende kaka nuwinjru kode cha okikethi. Kinyo mundu mlako ngeni ayud kinya dwa yudo mang'eny molo miya kawuono. Kinya dwa tiyo matek molo kaka tiyo ka unkech dilu kode okokethore kaka nuwinjru okokethore. Chul bende chule maber, miye mna motivation masache sate odom nani motim nadi. Tije no ohero kata maloyi. Ohero tino kata ma in iwuon mondo itimo nono tino berne saidi. Koro kata ndalo omi kalwan kata manene ni omwalo dodango kata. Onge kaka gino omiyo chunyo jok kod ohandi. Mano mukwa lwang'ni ne chunyo jok nikech ne pok ayudo kata kama dhiye. Nan gi loans. Nyithinda kaka ne dwa dhi skul bende akia nikech tija ni ene jaoda bo wan godo ka. An director jaoda manager. Koro tijni kono anyumre to anyumre wate. Onge ng'ama ne dhi puodho. Kae mwasitie gi jaoda te wariwre pare mna ohand wan. Ko nyaka ne chunya buok nikech ne pok ayudo kama to Nyasaye bende kani kodi mokwiti. To gik moko tel nyatela mana biro godo kae ni to pok ayudo nafas ni mwagedi. Harakati mar gedo na wabedo gi challenges mang'eny nikech nan gi loans ka machulo. Chiemo nyaki chiemo to koro kamiti onge kata nonda ne mategemea to gi rentals kan. Rentals kata kanya kwan nikech magi chulo na loans. Koro nabedo gi challenge manto nabuok abuoka kabisa. Kere kaka ni overcome buok no yendi kaka nikech wacho ni jaodi director to in manager. Ere kaka ni overcome challenge no yendi nikech ne na big blow to the both of you kaka ne omuka duka uma kono. Ere kaka ni overcome muduogo kendo chaku chung. Gimano no maneno ne ni seche moko kopo ni iyudo buok moro kata ng'ikruok moro matine wandi to nitie kaka inyalo timo ma ichak ichung' e tiendi kendo. Buok to nwabuok. To nwabedo gi teko no nikech kon at least ng'eni kiwuok kamoro to pod ikia kamidhiye nyaka chunyi bagni. To kiwuok kamoro tisedo kamidhiye koro ing'ima ni kacha ang'a chopie nang'o. Koro mane koro kaka nwang'iyo osemukwa lwang'ni osedhi. Wadwa yudo kanye, wayudo dunga. Wadwa timo nang'o mondo koro wagerre dunga ka. Mamano bende agwero kamano ne osiepe mano konya. Mano miya support. Nyasaye mundo gwedhi. Ero kamana ahinya. Koro iwacho ni gima nigi rach ber nyaka bede makata kani mukwa lwang'ne nwaywak ni Nyasaye. To jakaunti moro aparo nowacho na maber ni kod lor ni dhot muk drisi wuogo to adier kana wuogi drisa taneno ka faul molo dhot mana dwa wuogo dhot. Choro kanisa muko drisa mi wuogo do nyisa ni ade bang' muko drisa mi jogi chung'e tiendi. Ber mage makoro gini kelo ni nyaka sani. Ber ma koro wan godo ka ni koro kaendi lwang'ni ng'en ne waonge riwruok. Kaendi nitie riwruok maber, nitiere chike mag jodunga. Wendo be kabiro tunga maber ni dhi kacha irwake gi moso onge lweny man wan godo lwang'ni milaro wendo makata koro wendo nyalo dok koko chiemo. Kaendi anno ka gik moko dhi maber. Lam bende ler. Nasi penji chenro di daer mondo kaka dona ni ewi ber kata benefits makoro nyaka ni chuni kaendi ni duog dunga koni. Ginang'o gini ma ohala ni timo ni ngimani ma bende inyalo siemo ni nyaka nacha bil aduog kama chuni aneno magi ma. For example, atimo magi. Koro kikaria magi riambo tok ber nyaka na bidunga ka kor kan gi higa. To ne abiro ma chako tich kan gi gopa chila ri adek. Areas mag loan, areas mag school fees. Koro gigi na temo na chul. Bang' mano bende koro na gero tenini konchien. Kano ka welo koro rem, koro amedo nyabathe. Ko nyabathe ma med pok tariam no gimoro se donjo fuko kadwa ni gimoro donje kadwa ng'io ni to nyaka na donj dunga bang' timo magi. Ang'o madungo semia. Kech gima jasetimo mama kelo tan madungo semia podonge kalure gope manchan godo gi twalo bathe ni mondo mi alose eka ne gima chako timo. Amo keto otendi ni ko go ni mama ko majiko donjo dunga ka. To ng'ato wacho mana ni an to yadhi achiem kalenda nikech bathe kae
nigi moro. Ok dang' ang'e gima opogore nikech gorofni ng'eny Dunga ka. To anyalo wacho ni Nyasaye ohera. To gitedo bende mamit, to gisavo wendo bende maber. Gik moko adek go kitimo, her Nyasaye. Iwuok odhiambo gone erokamano. Ket jatiji tiyoni komor. Magra kotedo to koted ni tedo kadho aye. Otedo kokete chunye ni kiny bende odwa ni ng'ani chako duogi. Ket otelo bed maler kech dhano ero kama ler. Save gi morte. Kech mondo mi olok ko pesa lok mari e bendo ridhi ka godo. Erokamano. Koro mano e siri minyalo. Mano e siri man go an. Hotel mar Linda de maber. Mano siri man go mani rach. Kaka iloso tiji. Ng'ato nowacho ga ni tich maber usore kende. Tich maber usore kende to bende chiemo kamit. Wendo ang' duoga cha no tena chiemo mamit kacha. Ki save maber. Ang'o duogi save maber. Ayudo ka bende sama yo wang'o kaendi Linda. Bende nitiere jok mabiro kaendi biro manyo tich. To onge kaka onge ga idea mar gima tich okele. Bende nitiere jogo mabiro ma itieg gi maging'e tich maber. Mang'eny kabisa. Gibiro pile pile. To moko chulo na kao to moko bende tama nikech koro be ka gibedo mang'eny anya bende koro ok giti. Koro lakini yudo ka mie nafas juma achiel ayudo ka pogruok onge akore ni autami ang' idhi kane kar training ka en kar tich. Yes. Lek mane ma in go chop higni 10 mabiro kod otendi ni? Otenda ni adwa no meda apartment mane luang' no 120 ka. Udi 20 ka. En adwa no 130. Aute puonjo nyithindo. Sani adak nya Masaria. Adak e dalana. Koro adwaro kama dhi aywe en Nyaera. Bende Dunga ni odhi ogerna. Mage lek man go sani. Kendo agombo ni katieko mago to koro adhi ayweyo. Awe nyithindo ka ok adhi nadhi tho. Ayweyo koro e dalana nyithinde ma koro tiyo. Yes, mani sayude nyingi. Koro puonj mane mijamiyo jalno endi. Mani ngi gombo mar chako ohala moro amora. Bed nikech kod mari ni koso moro amora. Ok yani ochako na rin kenti ji mang'eny ok muto. Gin gi gombo ni ya winja chako ohala lakini kako chako. Ere ng'ata inyalo puonjo ng'ano kata advice na machalo kama. Nyamiyo kamera ni keto moro. Adwa puonjo mine. Sana mine wan gi mine ma on gi gombo to luoro. En gi gombo to onge gi nyalo. Adwa jinyi ni okol ni te nyaka ichak ka in gi nyalo. Mama wang'ore che bath ndara cha. Onyalo timo gimoro amora. Miyo mabulo oduma bath ndara cha. Onyalo timo gimoro amora ko ai oduma no. Ok ochuno ni an mauso rech mang'eny ni ema nyalo timo gino. Kata in miwang'o tedo mandase bath ndara no. Mago te nyalo timo. Titimo ka go kwan go handi. Yudo pesa. Gimi chano opogre gi mone gitimo. Ki chano ni adwa ni ka yudo pesa. Atim gini. Chimgo gino tir. Kiki bage ni ayudo law maber. Kauna winja ka jomo chamo gweno. Chimo wala luoro wala obed kende. To moloyo duto anto gi ngima masani to rido taneno ka ololon konyo ki hole ting'e tije ting'e tiende to konyo an loan emosekonya mi hole benki gi emosekonya emosetinga malo kech adier kama digol pesa te mitimo go gigi onge to mak na ka ng'ato miyi tiduoko ne mos ok iwinj pekno ni ajionjo mamine ni mine te nyalo ibed ja wang' rech ibed ja uso oduma ibed ja chiel njugu mine te nyalo. Pero kama na Linda, koro giseche biendi daher mondo miya inyiswa kata gik moneno otend Linda ni kaka chalo owinjo kaka iloso maber otendi ni yudore kanye to iyudie nembni kanye to bende ine mbui kucha ka kuonde minyalo manyie ma kopo ni ng'ato ya Nairobi obiro Kisumu to biro manyo otend Linda tir odiochieng'. Ng'ano beche gitimiyo erokamano. Otenda ni yudre Dunga Beach and Bathos Yanala radio station. Nyinga duto en Linda Brenda. Ayuda Instagram, ayuda WhatsApp number na mag simo en 0722118576. Number manager na en 0720812871. Wayude Kisumu otelo yao seche te odiochienge te onge odiochieng' maloro. Arwako uma kibiro Kisumu in jalo modak bede Kisumu warwaki Dunga mondo icham rech.
Erokamano ahinya Linda. Jatelo mar Lolwe TV biro thuolo niendi wacho kumane giko mar chenro ma kawuono mar Ohala Gerruok. Ka bende kapok aweyi, Linda osewacho duto yake an adier kawacho yore. Luoro nigi tiende ariyo. Tiende mokwongo en ni iring iwe gimoro amora ma onego itim. Ka mar ariyo to en ni chomri gino tir mondo itime ma ok ikete luoro. Chomri kode tir teka ibiro dongori e ngimani. Gie thuoloni endi aneno mana ka adhi weyo kendo abaro kamano ne jogo obedo kode e chenro kaka wacho pile chakri kuma intie tim gima in godo to gigo kitime ere ikete silemoni duto orito masani Jata Chenro Milicent Adhiambo. Kazi ni kazi, si dharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Inasema ni kazi bora chakula, inasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. En higa manyien mar 2019 chenro mari manyien gimoro amora wachako manyien. Chieng' ma kawuono ni wabiro nyaka e kar od bura